Od bura mamalo opuodho mondo piny owacho or jolweny e piny Haiti. Romo magalamoro mar jokanyo dhi mbele e kaunti ma Kisumo. E wi chenro mag gayo rem ne jotuo mag tuoche matama. Sirkal okwa mondo gol mapiyo omenda mag El Nino ne rakruok kod midhiero mag pi oula ma ikelo kod koth machue e gwenge ma Thurka. Nyakoram gajonka mora mintiero chopo kanyo saa 7 mar odiochieng' maber chien tarik 16 dwe mar 11 higa mar 2023. Geno mara ni dhi nyime makare kod odiochiengi machiegni e weche manyien mag Migago. Nyinga Sharon Ong'aw. Aparo ni nyakoram gajwang' nyalo luwo chendo makamako kale mbui magwa e Facebook yudo wachiel kachiel, mbui marwa mano mar X bidani no kwantiere achiel kachiel kanyakla kod mano mar Citizen Digital. In bede tudri koda e mbui maga Facebook fan page mara iyuda gi nying mar Sharon Ong'aw. Bed kodwa nyaka giko machiegni. Kwachake no gai mar Azimio Raila Odinga oseo piny owacho kuom ne wuondo jopiny ni winjruok e kind piny owacho ma Kenya kod ma pinje magolo mauta ni dhi duoko piny nengo mar mauta e pacho ka. E twak mare kotenne kod jodito mamoko mago mag Azimio, Raila koni onge winjruok makamano kendo ni sirikand Kenya Kwanza ne wuondo jo Kenya gino mosemiyo nengo mauta pod ni malo kata bed ni nengo mag piny ma oko osechako dok piny. Wawinjani kaka weche go dhi nyime gi sane. Wenyewe tutatoa taarifa yetu. Kwa hivyo wakati hii sitaki kutoa hata vitisho ingine. Itaonekana ya kwamba sisi tunatoa vitisho, manake hatutaki watu wawe na mafikiano. So bado tunawapatia fursa ya kuongea. Pili, huyo mama mafuta huyo mama so mamona na unajua biashara ya mafuta, unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama yeye au anawakilisha watu wengine. Sasa wale ambao wanawakilisha ndio tunataka kujua. Maana yake mingi ni kama sarakasi. Asanteni sana. Tutatumieni nakala ya dozi ya hii iko uchambuzi kamili. Asanteni sana. Nyakoram gajuanga mano gai mar Azimio Raila Odinga mabende naloso kanyo gi jofwambo kotenre kod singo mabende piny owacho nochiwe pachoka ahinya mar oro mauta. Raila Odinga bende se piny owacho kaluwore kod pek mar ngima. Wantiere gi jafwambo marwa Nyakoram gajuanga Lidio Keyo mabende ntiere romo makamano. Ang'eni kwa dhi nyime gi chenro mar Migago biro bedo kwa tudre kode mar mondo miyo nyiso maling' mabende no wach e romo makamano. Kopogore gi mano, jalub jatend piny William Ruto otelo ne romo mago mag apisas madito mago mag piny owacho e kar dak ma South Sea Buore Nairobi. Romo makamano riwo jalub jatend piny Rigathi Gachagua, jotend migepe, jochiw paro ne piny owacho e kind mamoko. Twak makamano en mar goyo turbina kaka piny owacho kata na sirikand Kenya Kwanza osetie thuolo mano mar higa achiel mosekalo. Magi duto Nyakoram gajuanga timore e kinde ma josiasa, jotend dine kachiel kod jopiny osebedo ka ywak matamre gi nono kaluwore kod pek mar ngima.
Nyakorom gadang romo mano mar jatend piny Kenya kanyakla kod apisas moko madito mago mag piny owacho bende wabiro bedo kwa migi kuku mare mage weche magwa manyien mabiro ka bende romo makamano ok oyiene jofwambo mano mar donje. Kopogore gi mano tir nyaka weche matimre kaunti ma Bungoma. MCAs mag Kenya Kwanza e kaunti ma Bungoma opoyo kang madoho kao mar chungo chenro mar keto e tim chik manyien mar chudo e kinde manyo chenro mar sirikal manogo chapa e oboke moseyiedh kata na moyiedh kod sirikal kod jatend Migago mar Arita Kithure Kindiki kagilose kinde nyasi mar choko omenda ne grube 40 mago mag jodak e ward ma Kamukunywa. Jotelo go chiwo siem ne jotend migepe masiko kawuono jatend piny William Ruto e wi chenro mag choko osuru e thurka. Gikoni sani ngima odi oganda jo Kenya moko winjo jatelo moramora omi thuolo jotelo kod jotend karamna jatend piny sik kachudo karamna chiwo weche motendre kod kao pach jopiny onje naka chenro makamano nodhi kwa kususpend ile gazeti notice ambayo serikali ilikuwa imetoa kwa Kenya ati wamepandisha gharama ya kupata marriage certificate, wamepandisha kama umepoteza ID lazima ulipe 2,000. Mawaziri wenye rais wetu ameka kwa ofisi wasimislead rais wetu. Wakenya wanaumia. Wakenya wanataka watoe wapi pesa tena ya kulipia vitu ndogo ndogo za chini. Viongozi wetu wenye wako kwa national government akiwemo speaker wetu wa national Moses Masika Wetangula na wabunge wetu wote wenye wanakaa kwa bunge kuu wasiache wa Kenya waumie. Wakati tulienda campaign, wakati tulikuwa na campaign ya serikali yetu, tuliahidi watu ya kwamba cost of living itaenda chini. Lakini vile sasa hii naona wananchi wanalia, cost of living imeenda juu. Hivyo naomba serikali ya kwamba iregeze vitu vingine, na pia ningeomba mawaziri ya kwamba wasimsilit president wetu kwa mambo ya kutoza ushuru kwa wananchi. Nyakorongo jonko ke county mano Bungoma tiri nyaka weche matimre county ma Kajiado. Riwruok mochung'ne jochiw thieth mago mag clinics e pacho ka bade ma Kajiado ochiwo siem mar chako gomo mag-gi chieng' wuok tich mar juma mabiro kaponi sirikal county ma Kajiado ok bi chopo e dwachgi. Kotelnegi kod jakom margi giwacho ni gisebedo ka giloso gi sirikand county ma Kajiado to twak makamano luar e wi Luanda. Moko kuom dwaro magidwaro en mar mondo mi oidhgi e ngas kedo gi nok jochiw thieth kaachiel gi koso chiwo omenda mawinjore ochiwne jodongo. Jochiw thieth makamago bende seyo sirikand county ma Kajiado ni gisebedo ka gidewo wenge jotije mamoko mosebed ka idho ngas. Ya kueleza kwamba kuna mambo ambazo sisipozingatiwa ifikapo wiki ijayo sisi hatutaweza kuwa kazini kwa sababu ya zile changamoto. Na changamoto ambazo zimetajwa katika ile barua, moja ni issue ya promotion and resignations, na ya pili ni mambo ya shortage, na ya tatu ni kwa mambo ya uzeeni. Kuna deductions ambazo zinafanyika katika department ya payroll kama wafanyikazi na hayafiki kwenye inafaa kufika. Wauguzi ama wafanyikazi wengi Kajiado County hawajapata promotions na kwa miaka 4 ama kwa miaka 7 wengine. Na kuiongeza chumvi ama kuiongeza machungu ni kwamba kuna wale waliajiriwa hivi karibuni hawajamaliza hata miaka 3 ama 4 na tayari wamepewa job groups zaidi ya 1 ama 2. Hivyo ni kumaanisha kwamba kuna upendeleo wa aina yenye hatuifahamu yenye inaendelea. Tumekuwa na dialogue for a very long time na sasa I think inafikanga wakati pia punda anachoka. Na hapa ambapo imefika sasa tumeamua hizi masiku zimebaki tunaenda tu kuambia wagonjwa wetu ya kwamba kuanzia tarehe 20 na tarehe 21 tunaenda mgomo kama hatutakuwa tumekamilishiwa mahitaji yetu hayo matatu. Jaod Bura Masamburu East Jackson Lekumuntare doro ni sirikal ogolo omenda mano ket tenge ne rakro gi midhiero mano mar kodh El Nino. Kaka Andrew Ondego leronwa, Jaod Bura no yango ma e kinde mano limo jodak malerata mano yuda chidh nade mar koth masani chwe e gwengego. Kuom ndalo machuok ma osekalo e gwenge mag Lerata i Samburu Maigwe, nyenyore lela chiedh nade ma ikelo gi kodh El Nino e gwengegi. Jodak yango moko kuom lal magiseyudo ka otenore gi koth makama. Mvua imenyesha saa 9 ya usiku
Akamuka, sisi tukaamka saa 10, imekuwa miji mingi, amebeba mbuzi, makubuyu setu, masufuria, matresi ile tunalalia, vitu yote imebebwa na maji. Wakati sisi na maji anakuja kwa wingi, anachukua kila kitu ya nyumba, hata chakula, hata mbuzi, hata makuku. Asante sana. Kwa hiyo asante sana mheshimiwa yetu, tumeletea mattress na chakula. Storm water iliweza kufagia kijiji, ikaweza kutuletea hasara nyingi sana. Imeweza kuharibu vyombo vya nyumba, imeweza kuharibu mattresses, imeweza kuchukua mbuzi na kuku. Ekinde chiwo kony mag chiemo, gige nindo gi siwandha mag jot ne oganda makalo midhiero ma ikelo gi koth makama e gwengegi. Jaod bura ma Samburu ma Igwe Jackson Lekumontare dwaro mondo tend kaunti no los kuonde ma oula nyalo kale kaka achiel kuom yore mag rakore gi lwasi no. Ni muhimu pia iangaliwe vile maji inaweza kuwa diverted, iondoke kwa watu, kwa sababu ukiangalia hapa ni mahali kila siku watu wanaishi, na hatujawahi kuwa na hiyo mambo ya kubebwa watu na maji hapa Larata, na inamaanisha ya kwamba hii mvua ni nyingi sana. Kwa hivyo ni kweli Kenya Red Cross tunahitaji ili waweze kutusaidia. Lekumontare bende dwaro sirikal mondo gol omenda mane oket tenge ne rakore gi achiedh nade mag kodh El Nino e reso oganda makoro kalo e midhiero mikelo gi koth makama. Hii mvua ambayo imesemekana itakuwa na El Nino, bila shaka tumeona El Nino imeweza kufika. Kwa hivyo tunahitaji kabisa serikali iweze kutoa pesa ile ambayo imeweka kwa sababu ya mpango kama hiyo, itoke haraka kwa sababu watu wanahangaika sana. Gwengni yudo midhiero ma ikelo gi kodh El Nino ka otenore gi chal mar alwora mare, gino makelo achiedh nade ne oganda kendo weyogi gi lal ma opogore opogore. Andrew Ondego, Ramogi TV. Nyakwara mgajonko kopogore gi mana mi weche motenre kod somo. Riwruok mar jopuonj mar Kupet koro dwaro mondo piny owacho omany yore makare magibiro dino godo rode duto mag kumar penje pacho kaka pok odeko. Jagoro maduong' mar Kupet mane twako jofwambo okinyi makawuono okoni migawo no osiko mana katamore ni penj ok ni oko e kinde ma ji to imako ka konyo jopuonjre go timo penj. Moko kuom gik ma akelo koni dhiro jopuonje kwalo penj oriwo tiyo gi maxi mar somo e medo jopuonj lemo, ka bende okoni jonyuol moko bende chulo jopuonj mondo kony jopuonjre. Magi timore ka penj maduong' mar klas 12 pod dhi nyime kendo nie juma mar 2. Nyuma mar Kenya waero mana gik mokwal. Koro gik mokwal go kakirito penj no nyiso ni penj no endo en gima lich ahinya. Koro ji wacho to ka grade malich ka nyaka yud grade maber. Koro nitiere kuo. To ma en nyiso ni jopuonjwa bende koro okete tem moket gino endo nikech jonyuol moko chulo nyaka pesa ni nyithinda gi nyaka kal. Tido ka government bende oketo ni ji te sama itimo penj, wach ma timo penj ne ma ji ng'eyo, manyiso ni nitiere gimoro ma ji ong'e gini. To nitie bende jok moko nyaka bende loko gini kaka ohala, nikech penj ni endi ka minisa to nyisowa ni penj ok okwal kendo ng'ama osenene. Tiyudo ka sama wacho no to jok moko to nyiero nikech gin kod gi e WhatsApp to Instagram. Koro nyiso ni nyaka walok pacho kaka jo Kenya, to bende nyaka wang'e ni ma biro miyo waketho quality mar education, nikech ibiro wacho ni to jo Kenya gin ang'ena jok makwalo penj. Nyakwara mgajuang' riwruok mag weg kembe mago marego niang' e pachoka mong'ere kaka Kesma onyiso kamiti mar Senate mochung' ne weche pur ni piny Kenya nigi nyalo mar pidho kendo rego niang' maromo ponono ni sirkal okedo gi cartels kata chudhe e sekta mano mar niang'. Kesma bende dwaro mondo kembe marego niang' omi thuolo mar kelo niang' e pachoka mana kaka kembe mag rego bando osebedo ka imiyo thuolo. Gisenya korom gajuang' wantiere gi jafwambo marwa mano mar weche mag siasa Kristo Wino mosebedo ka luonwa romo makama mane od bura mar Senate. Chris, ponono ni winja amosi ni misawa ler mane mabende inyalo chiwo ne joneno magwa gisane.
Erokamano Sharon, manaka ilero ni nyikora mogiweche makawuono nyim od bura mar Senate moloyo komiti mochung'ne weche mag pur ne romo kod riwruok mag jopur kaachiel kod riwruok mag kembe mag rego niang' e pacho kae nyaka riwruok mar governors ewi chiero sekta mar pur pacho kae motelo ne puodho paro madhi loso ewi weche mag pur kata agricultural bill ma igeno ni idhi chwalo thuolo moramora ma kochakore jumbe mabiro bang' komiti ni tieko chenro mar winjo pach jokanyo e migawo mar pur. Koro e kinde mane komiti ni romo kod weg kembe mag rego niang' e pacho kae, mano weg kembe mag Butali, weg kembe rego niang' ma West Valley Sugar Company kaachiel kod Kibos. Gima duong' ma giwacho en ni piny Kenya ni kod nyalo mar pidho niang' moromo kendo rego niang' moromo kwan madwarore kendo tero nyaka niang' modong' kata sukari modong' e pinje ma oko to moloyo pinje mag Komesa kata riwruok no mar Komesa. Giwacho ni gima dwarore en ni sirikal oked aching' kod achudhe ma giwacho ni ema osebedo ka ketho sekta mar niang' e pacho kae. Giwacho ni gima dwarore kopogore kod kedo kod achudhe mag sekta mar niang' en iro jopur mag niang' mar neno ni giyudo mijing'o mar pur kendo miyo piny Kenya niang' moromo madhi miyo piny Kenya sukari madwarore. Giwacho ni en gima mako dhok ni piny Kenya king'iyo kembe man pacho kae, kembe man pacho kae oromo nego rego niang' moromo kendo miyo piny Kenya sukari kaachiel kod tero nyaka sukari e pinje moko. Kata kamano ma ok otieng'o nikech sirikal osebedo ka ok ked aching' kod achudhe e sekta mar sukari ma osebedo ka odiochieng' kodiochieng' wuondo sirikal mondo oyaw kembe mag rego niang' mathoth. Giwacho ni yaw kembe mag rego niang' mathoth ok bi konyo e tieko nok mar sukari e pacho kae, to mano dhi mana medo nego sekta mar pur to moloyo mar sukari. Koro gikwayo piny owacho ni kik yie kod kwayo moro amora mar chiwo lesen ni kembe manyien mag rego niang', ka giwacho ni mano dhi hinyo sekta mar pur e pacho kae. Bende giwacho ni kopo ni piny Kenya nyaka om sukari kowuok e pinje ma oko, mana kaka piny Kenya osebedo ka omo chama moka bando kowuok e pinje ma oko, onego bed ni kinde midwaro omo sukari kowuok e pinje ma oko, kembe mag rego niang' ma pacho kae bende ojwand e chenro no mar neno ni sukari mokel pacho kae en sukari ma opuodh kendo sukari ma onge mok nyal hinyo ngima jopiny. Ka giwacho ni sirikal osebedo ka miyo mana achudhe thuolo mar kelo sukari ma moko kuom gi osebedo ka hinyo ngima jopiny. Mopogore kod mano bende ne nitiere wach mar neno ni kembe mag rego niang' mag ji giwegi onywand nyaka jopur niang' mondo bed jopur niang' mondo bed e board ma chiwo kata golo chung' kata bedo kod duol maduong' e weche mag rego niang', ka kembe mag rego niang' mag ji giwegi oyie kod paro mar ni kochakore sani onego bed ni jopur bende inywando e board mag kembe mag rego niang' kata dog gin kembe mag rego niang' mag ji giwegi mar neno ni ratiro mag jopur kaachiel kod dwaro mag jopur bende oket e board miloso weche mag pur mag sukari kata pur mag niang' e pacho kae. Mano ema dhi nyime kinde ni kendo mathoth wabiro loso ni nyikwa Ramogi wechewa ma otieno ma kawuono e weche ma saa achiel kod saa 3. Sharon. Erokamano ahinya Chris Owino, wawinji e yo makare. Nyakwarom Gajwang' mano jafwambo marwa Chris Owino ma bende nitiere e od bura gi sani. Ka bende luonwa wach mano motenre kod riwruoge mago mag kembe marego niang' e pacho ka ma bende ochopo e nyim kamiti mar od bura mar Senate mano mar chiwo nena hinya kaluwore kod achiedh nade ma bende gisebedo ka gikadhe. Chris Owino luonwa wach makamano obiro bedo komiyowa gi kuku mare e weche magwa mabiro. Kopogre gi mano kapod an mane weche motenre kod od bura en ni od bura mamalo
opuodho kwayo mar piny owacho mar tero obila e piny Haiti. Makaluwore kod kwayo mosir kod riwruok mag pinje ma oko kata mana mag United Nations mondo obilago odhi okony Haiti e kedo kod njore mamedre e pinyno. That it may not be easy for you to determine who is the majority and who is the minority. But it is clear that in the course of this very short debate, it is the majority who have had the greatest contribution in the following manner. The Honorable Yusuf came to the minority side and is clearly of the majority side. The Honorable Korere came to the minority side, is clearly of the majority side, with the result that being minority, they are not even, I'm on a point of order, Mr. Majority Leader, I'm on a point of order. You can't be on a point of order Honorable So Otiende, all I wanted, your guidance is this. The guidance I want is this. I will give you the guidance. Yes. Where it is clear that the minority is denied both their say and clearly their way, is that in line with the parliamentary standing orders? Honorable Otiende, the mere fact that somebody is from the minority side doesn't mean that they are required to always object or not support the report. The point is that the minority side got the opportunity equal to that of the majority side. If the members of the minority side decided to support the majority side, that is within the prerogative of those individual members. And honorable members, because there seems to be disagreement as to whether the mover should reply or not, I will put the question as to whether the mover should reply or not, and then you will be ayes and nays. Honorable members, I now put the question that be called to reply. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Kopogore gi manya kwa ramgaji wangatiri nyaki kaunti makisumo. Kamaromo magalamoro mar jokanyo dhi nyime kaunti makisumo. Ewi yore kod chenro mag gayo rem ne joma ntiere kod tuoche matama. Jokanyo twak ewi yore mopogore opogore kaka ji duto man kod dwaro mar yudo chenro mag duoko piny rem nyalo yudo chenro makamano maonge akweda kendo saa asaya kaka dwarore. Gisenya kwa ramgajwanga atudra gi jafombo marwa e kaunti makisumo Millicent Adhiambo mabende osbedo kaluonwa romo makamano. Millicent, kinyalo mana winja mosi ni misawa nyaka gisani romo makamano osechopo kanye, ler mane mabende nyalo chiwo kaluwore kod twak mabende nobedo? Millicent Adhiambo, keni nyalo winja yo makare ka bende luonwa romo mano mar galamoro mabende dhi nyime kaunti ma Kisumo mano kotenre kod chenro mano mag gayo rema ne joma ntiere kod tuoche mag tama. Ler mane mabende nyalo chiwo kotenre kod sigana makamano? Nyakoro mgajwang pod watemo mano mar mondo mi watudre kod Millicent Adhiambo mabende luonwa chenro makamano mane kaunti ma Kisumo romo magalamoro mar neno kaka inyalo ga tuoche mago matama. Wabro bedo kwapo nono watudre kod kaunti ma Kisumo wabro bedo kochiwonwa ler mano mar romo makamano. Kopogore gi mano, doho ma Kisumo ng'ado ni mane en jatend migawo mochung' ne weche pi kod alwora e kaunti ma Siaya, Laktar Caroline Onyango Akinyi ne ogole tich kaluwore kod chik. Mai biro bang' jatend migawo machon no mako bura e doho bang' kane od bura ma Siaya opuodho riembo mare e tich. Jang'ad bura Christine Nontantua bende nowito oko bura mar Clark mar od bura no ma bende yando cholo ng'ur bang' od bura no chunge e tich. Ng'eto go ne otim e yor lony manyasani okinyi makawuono. The disciplinary proceedings are subject to the supervisory jurisdiction vested upon this court by Article 165(6) of the Constitution. I thus find and hold that the applicant respondents have not proved a case for setting aside of the stay orders. The motion is dismissed with cause in the court. I further order that the judicial review motion hearing be set for hearing on priority basis. From the chronology of events, I'm unable to find a violation of the provisions of Article 47
and 50 of the Constitution with respect to the removal of the petitioner from office. I find and hold that the petitioner was validly removed from office of County Executive Committee member in charge of water, sanitation, environment, climate change, and natural resources. The petition is therefore dismissed with no orders on cost. So those are the orders of the court. You will get the full judgment from the online portal. Nyakorom gajonko pogregi manami sigana manami motelo kamuga imarazimio Raila Odinga bende sani sayo pinyo wacho kumne wuondo jopiny ni winjruok e kind pinyo wacho ma Kenya kod mag pinje magolo mauta ne dhi duoko piny nengo mar mauta e pachoka. E twak mare kotenre kod jodito mamoko mago magazimio. Raila koni onge winjruok makamano kendo ni sirikand Kenya Kwanza ne wuondo jopiny gino mosemiyo nengo mauta pod ni malo kata bed ni nengo mauta to sedok piny e pinje maoko. Jafwambo marwa Lydia Okeyo osebedo kaluonwa romo makamano. Lydia, mana kinyalo winja ler mane mabeni nyalo chiwe twak makamano? Lydia, mana kinyalo winja achiel kachiel kintiere county mano ma Nairobi kotenre kod romo marudiche makawuono kamuga imarazimio Raila Odinga bende gisani sayo piny owacho kaluore kod wuondo jopiny kotenre kod nengo mano mar mauta. Nyakorom gajuangi nyisa ni bende nitiere chenro mano mar ng'ikruok e kinda gi Lydia. Gino mara kana tudra kode ubro bedo kolero nwa mathuth. Lydia, nyisa ni gisani winja amose ni misawa. Ler mane mabende nyalo nyisawa kotenre kod romo mabende ugai marazimio Raila Odinga no lose kotenre kod oro mauta e pachoka? Chona biro na chiel kachiel koya karoma Ramogi Odinga Foundation mano kanyiburi Nairobi kama thuolo machuok mana mokwongo mokalo jatende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo gi twak gi jofwambo kabendo wuoyo ewi wach mar mauta mosebedo kikele pachoka. Mauta mowacho ni chal kagima ne onge ogirimiti mano oketi kuom jatend piny Kenya William Ruto kaka osebedo kawachore gino motese ni G to G kata piny owacho nyaka piny owacho osebedo kawachore ni piny owacho ma piny Kenya no keto girimiti e winjruok kata keto girimiti e winjruok mare gi piny mar Saudi Arabia gi piny mar UAE mar kelo mauta e pachoka gino mane geto ni biro duoko piny nengo mar mauta ne oganda jo Kenya. Kata kamano wacho ni nyaksechegi onge gino mabende osene kaka doko piny nengo mauta kaka ni geno. Omewacho ni adier makende magiseyango kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance eni ne onge ogirimiti mora mano ketie kugno kendo nano kagima chani piny kata jatend piny Kenya ntiere kaka pando gimoro ne oganda jo Kenya kakoro dwaro ni mondo jatend piny Kenya William Ruto ong'ad oko wach mowacho ni neno girimiti mano mar mauta mano keti kakoro wacho ni winjo wete kucho nikech ne oko keti e yo makare. Wacho ni nyaka sechegi Nyakorom Gajuang ngima osebedo mapek ne oganda jo Kenya ni geno ni madhi duoko piny nengo mar ngima kata kamano nengo mar mauta osebedo mana kadhi mbele pachoka bende wacho kanyo ni siling mar piny Kenya ni geno ni dhi bedo motegno kipimo kod dola kata kamano nyaka sechegi siling osebedo mana ka bedo kod teko manyap kaito weche mag dola kata kwan mag dola mani pachoka bende koro osebedo kadok piny. Bende wacho ni king'iyo pinje mokiewo gi pinje mag Kenya kamoting'o piny Uganda gi piny Tanzania oganda go osebedo ka iduoko ne gi piny nengo mar mauta kata kamano maina taro gi pachoka kama nengo mar mauta osebedo mana kadhi mbele kendo medore pile ka pile. Omiyo koro gimiyo piny wacho thuolo mar wito oko wach magiwacho ni giketo girimiti gi pinje wacho ni maen miriambo kendo onge girimiti mabende no ketie e kinda pinje go gi piny mar Kenya. Koro gilungo duol makedo gi mbadhi e pachoka EACC mondo mi otim nonro ewi wach makama. Wacho ni jogo magembende gin jotenda piny owacho jo siasa mantiere piny owacho mar William Ruto wacho ni ntiere kaka nodonjore wachno kendo gidwa ni EACC koro ng'i malong'o kwan mar jogo kata jotelo mabende nodonjore wachni mondo mi kawnegi ondamo mar chik sharo. Nyaksechegi bende wuoyo matin ewi twak mosebedo kadhi mbele Bomas of Kenya mano twak mar kelo winjruok e kinda Azimio gi Kenya Kwanza kowacho ani twak makamano ntiere gigo mag bende giseketo manyaka koro ketie tim mondo mi gibigi yie gi duoko mar twak makamano kamoting'o loso kwa jotelogo kata pisasa mag duol matao yiere pachoka IEBC bende gidwaro ni pek mar ngima
ong'i wach ne kabendo oganda jo Kenya osebedo kayoga ahinya pek mar ngima kama giwacho ni nengo ngima osebedo mana karidore. Ma en ataro mar kotenre kod singo mane tenda Kenya Kwanza omiyo oganda jo Kenya. Koro giwacho ni ma en seche ma bende koro gidwaro mondo miduok piny nengo mar ngima. Kotenre gi singo mano omiyo oganda jo Kenya bende gidwaro kanyo mondo mi tend William Ruto one ni wechego mag osuru oduok piny ahinya tisiga bende koro ngima medo ridore ne oganda jo Kenya. Sharon. Erokamano ahinya. Awinjo yo makare Lydia Okeyo kendo mana kuom chiwo ler ewi weche motenre kod mano. Nyakwarom Gajwang' mano jafwambo marwa Lydia Okeyo achiel kachiel ka bende nochiwonwa ler mano mar twak motelo mano mar ugai mar Azimio Raila Odinga ma bende gisani koro seo piny owacho mano mar dagi fuong'o nengo mano mar mauta e pacho ka. Dakika osekadho 30 tok saa 7 mar odiechieng'. Ang'eni moko kuomu bende oseorona ote ka kokalo lai mago magote machuok 2:600 mbui mar Facebook bende neno ka wantiere achiel kachiel. Asa moko kuom gi kapok ka oyo matin. Aneno kanyo Sharon Daisy iwacho ni good afternoon ineno chenro achiel kachiel kintiere Choka Republic iwacho ni Ramogi TV ler kabisa. Adongo James intiere gwenge mag Wendo iwacho ni mor gi weche manyien mago mag Migago. Ibrahim Ndege iwacho ni intiere e gwenge mag Kisumu Migago choponu e yo makare. Owira imbe iwacho ni intiere gwenge mag Bomet Anengeso Nelson Agedo aneno ote mari kanyo kanyakla kod Odhis Jakadiro mabende iwacho ni neno chenro kintiere e gwenge mag Nyamasaria. Yena mar mono miaka yuyo matin Nyakwarom Gajwang' bang' mano aduogi mathoth mano mabende waiko ni e weche manyiena mago mag Migago. Kik dhi mabora. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singini. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV.
Royal Mabati Limited, wase yepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot, kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani, mag gauge 30, kido mar profile, gi siling 388 kuom mita. Roman tile, gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles, madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny, mar chumbe wi tado, kido mag light gauge steel trusses, manengone sani, waketo maromre koda bap tado, mag timba, mag gedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 0722 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Tera gamuna nedalau kasei kurama hane dalau tutasei kur era lungina nenie tutizana na mama imezana rangi. Pato, chiki wale mamdenge wako washa settle. Tena uliona na madam. Acheza chini. Ay. Hi. Unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu by the game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Nyakwarom juang dakika 37 tok sa 10 mar odiochieng' machiegni wadhi nyime gi weche manyien mag Migago. Ater nyaka kaunti ma Migori kama derepe ariyo mag piny owacho mar kaunti ma Migori kod ja ohala moro e gwenge mag Awendo omaki kotenre kod kuo bando gunde 3. Oganda gunia chiela, nede mag geng'o suna kod ongede mane piny owacho mar kaunti ma Migori onyiewo mano mar konyo jogo ma pio daro e kaunti ma Migori. Achija dek gi nomaki chieng' wuok tich mano mar jumani. Kendo dinne gese sendo bila ma Awendo nomak gi banga pisas mago mag piny owacho mar kaunti ma Migori. Yudo maling'ling kama oriko negi kane mwanduge mano miderepego mar mondo mi oter e dero mar kaunti ma Migori e boma ma Migori. Jatend migao mochung' ne aluora kod midhiero mapoya e kaunti ma Migori Caleb Opondi owacho ni derepogo ne omi mwandugo kowuok Nyatike mondo giter e dero mane kaunti ma Migori e seche mane gipogo moko kata moko kuom cham makamano e chuny boma ma Awendo. Ne wacho ni achijegi mapodo dinegi e sendo bila idhi chwale e doho ka osingo ni nyaka kaunegi okang' makare mar chik. Nitiere kare drepewa moko manoloro chiemo moko sama nwaduoko gi e store e ndara mokano gi kamoro. Negi loro oduma bags 3, kichako gi loro oganda bende gunia 1, kaachiel kod bells mag ongede, kaachiel gi net. Then kagiko tieno kar saa 3:30 nwayudo report kwa kuom one of our leaders, sub-county administrator Awendo, kaeto nwachiwo order mondo jogi maki. Sama wuoye kodini jogi wan gi drepe 2 man Awendo police station kendo investigations pod dhi nyime. Nyakwarom gajonko pogre gi manatiri weche matimre kaunti ma Mombasa. Sirikan kaunti ma Mombasa koro wacho ni nenore ni dhi chuno mar mondo migiti kod doho. Mano mar muko ute mathoth ma wachore ni oger e yo kama pitaka onego kalie ka koth chwe.
Gavana e kaunti ma Mombasa Abdul Samad Nasir wacho ni kata bedo ni piny owacho mare oseketo kenge mar gero olalo e gwenge mathoth. Achiedh nade mag oula mikelo kod koth mapek pod bende pod chwe sani pod okwako thoth kuonde dak e kaunti no. Abdul Samad koro wacho ni dhi chune mar mondo mioti kod doho e rakruok kod jopesa mogero ute mag nyadhi masani odino yore kama nego kalie. Apeni mathoth e Mombasa bende odinore kaluwore kod koth mapek. It is either we go through a court process of telling the multi-million investments upande ule wa Links Road, demolish everything down. That is one option. And option two is we now have to work with wale contractors wenye kujenga ile barabara ya Bombolulu. But even as they're doing that, as a stopgap measure, the county government has already dug huge soak pits, and even as we're doing that, mvua kila ikitulia, we're sending in a water evacuation. Jodak makiwanjani e Mabera Ward, County ma Isiolo odagi luoro e wi achiedh nade ma okel gi kodh El Nino machwe e gwenge mag kaunti ma Meru magiluwo ni nyalo muomo nyaka e miechegi. Kotelnegi kod Isaac Moidha gidwaro mar mondo mi jotend counties go mondo oneni orakore mapiyo gi lwasi makama makidek nyuol achiedh nade mamoko ne oganda kotenre gi lipot mane opedh gi duol marango chal mar kor lwasi. MCA ma Wabera Salasio Kaindi gi jagoro mar Isiolo Dadhe Boro osingo ni sirikal timo duto eneno ni girakore gi lwasi makama ka giluwo ni achiedh nade mag pi ichwalo gi lwasi makoch mago dundu machwalo pi. Sisi area hii tunaumia sana. Tunataka sauti yetu isikike. Isikike leo hii. Hatuna hata kitu cha kupikia leo. Sauti yetu isikike. Sauti yetu isikike kama watu wa kiwanjani. Kiwanjani hakuna mtu anashughulika naye. Sai nyumba iko na maji, hatuna choo, kila kitu imejaa maji. Mahali hiyo maji ya kutoka hii barabara ya kutoka Grandos Catholic mpaka kwa lami, hiyo barabara ikitengenezwa itasuia hii maji imefahamia hii wananchi. Na hao wananchi ni kama 1000 wameathirika. Kama ngiri moja ndio wameathirika katika hii sehemu ya kiwanjani area Laga. Kuja na county secretary ametuambia saa hii anaenda kutafuta emergency fund ili atafuta contractor atengeneze hiyo barabara. Wacha sisi na chief officers na sisi tunakutana saa hii tujue ni tutatuma timu pande hii, tutatuma timu shauri yako, tutatuma timu kamera kila tutadivide sisi watu waende waangalie wa assess, wakileta ripoti tutaanza kusaidia nyinyi kuanzia saa 8. Sasa mimi naomba nyinyi tu mkoe na subra. Nyakwarom gajuanka poda mi weche motendre kod midhiero mikelo kod pi koth. En ni midhiero mikelo gi pi oula kaluwore gi koth mosebedo ka chwe e kaunti ma Tana River. Medore e kinde mar riwruoge makedo ne ngima oganda. Bende yudo midhiero mar chopo ne gwenge mathoth ma pi oimo. Duol mar Red Cross ma osebedo ka chiwo kony ne oganda wacho ni thoth oganda magitemo reso dagidar e miechegi ka giliko ni gionge kama ginyalo dhiye. Nyaka sani udi moheo 11,000 nyaka sani pi oseimo e kaunti ma Tana River kaluwore gi koth ma osebedo ka chwe. Hii maji leo imetuzidi tangu jana. Magombe zingine hata iko kwa maji tumekosa, na hapa kuna wazee hawezi akajisaidia, na ilikuwa vile tunajua tunatolewa na boti sisi. Sasa hii mambo umezidi kwa ngumu, na cha ajabu tukitoka kwa mali ya jua hakuna kitu tunajisurvive nao. Tafadhali sana kama serikali wetu wa area tusaidiwe. Kama hii shirika ya Msalaba Mwekundu ametutembelea, imeokoa maisha yetu, ameokoa maisha ya watoto wetu, na tunaomba serikali wetu atukumbuke tuko wapi. Sasa hivi tunatarajia kwamba pengine usiku wa leo yataingia katika sehemu ya Ongonyo. Na Ongonyo ndio kijiji ambacho kina watu zaidi, familia zaidi ya 220 ama 30 hapo. Sasa kitu tatizo lililoko hapa ni kwamba mashamba
yameingia maji. Kwa hiyo hawa watu wamepoteza rasilimali yao muhimu ikiwemo vyakula na uwezo wao wa kuweza kuzalisha tena, kwa sababu kuzalisha chakula tena, kwa sababu mashamba yao yote kwa sasa hivi yamevamiwa na yameingiwa na maji. Lakini pia kuna tatizo ambalo tunalitarajia pengine litakuwa katika sehemu hii. Wanachota maji kwenye mto huu ambao mto huu umebeba uchafu wote sasa hivi, na hiyo huenda ikaleta madhara katika sehemu hii. Kwa gwenge mago mag Tana River tiri nyaka weche matimre county Makwale. County Makwale ochiwo pok mag tana chiel mag kodhi mag ochele ne jodak mamkono wandugu e gwenge mag Pongwe e kar chungo od bura malunga lunga. Maromo jodak 150 oyudo pok makama e bero chenro mage mago mag pur. Gavana Makwale Fatuma Achani e kinde chiwo kodhi makamagi ne jopur. Olero ni tend county no bero kenge mag chenro pur mag ochele kendo jiwo jopur mondo riwre gi migepe gi riwruoge mago mag weche mag pur e yo mano mar bero yuto mage. Gavana wa jimbo letu la Kwale Mama Achani. Mpunga unaitwa uplands. Huu unamaanisha unalimwa mahali ambapo si kule ambapo kuna maziwa. Huu wategemea mvua ya kawaida. Kwa hivyo ni tukipata huu mpunga tuharakishe kulima kwa sababu mvua inaendelea. Tunatarajia wakulima takriban 150 na kitu waweze kubenefit katika mpunga huu. Na lengo la Shabani kuwa tunataka kukuza kilimo. Na kila sehemu tunaiangalia na ile nguvu yake. Tumeangalia maeneo haya tukaona tukileta kwa support na mambo ya mpunga tutalima mpunga mwingi ndani ya Kwale County. Mama alichimba mabwawa makubwa na kuna irrigation inaendelea. Wale wanakuza nyanya, wanakuza makabeji na hapa mnakuza mpunga. Kambi moro mar piny Kenya dhitelo e gedo mar boma manyasani midendo ni Smart City e boma ma Kinshasa e piny Kongo e kinde ma pinje mag Afrika ma ugwe nitiere kod udi kopim kod dwach oganda. Kambi mong'ere kaka AFLC Group no yier mar chiwo paro maliw motenre kod gedo mar udi manyasani go e boma ma Kinshasa. Jakom mar MC Telcom Sam Yongo ma en kambi mabiro tiyo gi AVLC mane loso e boma Kinshasa okayo kembe mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe mondo riwre lwedo e timo ohala e kindgi kod pinje mamoko maoko. This vision is in line with the 2018 United Nations Population Division report that states that 55% of the world's population lives in urban areas, where the number is supposed to be increased to 65% by 2050. This growing number demands well-planned, adequately efficient cities that back up their smooth functioning and well-connected environment. Fabricating smart cities means making them aware of the facts that help rectify problems and how various systems of the city work individually and as a network. Guided by world standards comparable to other smart cities globally, City Lipamboli is nestled on 40 hectares, designed to feature the following: multi-story condominiums, bungalows, a level 4 hospital, a school, a train station, water theme park, a mall, green parks, a 4-star hotel, a clubhouse, and a sandy beach. Kaka yo mar gengo midhiero manyalo kel kod koth mapek mamedo chue e pachoka. Oganda dhot Jomasai mawuok e gwenge manugu, Ilpolei kod Munishoi e kaunti ma Laikipia obiro gi rieko manyien mar pidho kothe mag luma ka gikunyo bugo matindo tindo mating'o pi. Jodago koro lieko ni pi oula jayuero puothe kod kothe mag luma kendo weyo loko tuo gino mamiyo jamni mekgi ok yud chiemo maber. Lony makama mopuonjgi kod riwruok moko mar piny owacho geto mar neno ni chiemo pod nitiere gwengego kata tok koth maduong' chue nikech kuom thuolo mar higni 5 mokadho gwengego jabedo kod oro tok odera mano mar koth. Na wakati tunapopoteza hiyo lishe za ng'ombe, lishe za mbuzi, tunaona kwamba community members wanaendelea kuathirika na umaskini inakuwa mingi sana.
umaskini inaingia kwa sababu wamama hakuna mahali wanategemea mbuzi, wanategemea mifugo, na yote yamemalizwa kwa sababu ya kutokuwa na lishe. Tulianza kufanya hii mradi ya hizi semicircular bands ili kuleta ardhi yetu venye ilikuwa hapo kitambo, kwa sababu hapo mbeleni hii land ilikuwa land mzuri sana, ilikuwa na nyasi, but kulingana na venye Opunja ilishaingia ilianza kuikilia everything, ilimaliza nyasi, bare land ikakuwa nyingi sana. So wamama wakakuja pamoja wakasema ni vizuri sana tuirudishe land venye ilikuwa kitambo. Wakaamua kujitolea kuja kufanya hizi semicircular bands. Waliamua kwa sababu tukifanya hivi nyasi itarudi, mimea zitarudi, mifugo zitakuwa venye zilikuwa hapo hali mbeleni. Tulijitolea tu from nowhere. Mama alikuwa anabeba kacha yake, tunakutana hapo tunafanya kazi. Sasa hatukuwa na mbinu yoyote ile. Sasa wakati Naibunga na Arnati walipoingia ndio tukapata hiyo ujuzi. Sasa unaona tulikuwa tunapanda kama ni nyasi gunia moja tulikuwa tuna waste kwa sababu tumepata ujuzi. Nyakoro mgajuan kopogregi mano bende duola mano mar jodongo mag Njuri Ncheke oluongo romo mar jotelo duto mawuok Meru kod Tharaka Nithi kokale jogoro ariyo mag Njuri Ncheke giwacho ni oganda dhot Jomeru obayo yoto romono en mar riwo wigi kanyakla. Kalore kod jagoro mapango chenro Josephat Murangire kod nyawadgi Washington Mudhamia, Meru obayo yo kendo pogre yor siasa kendo romono ber mar twak ewi kama pogruok owuoke e kind Jomeru kendo luor e kind gi jotelo bende giwacho ni onge. Romono mabiro timore juma mar ariyo mar dwe mokwongo mar higa manyien biro kelo kanyakla gavana ma Meru kod Tharaka Nithi, jotend migepe Kithure Kindiki kod Mithika Linture, jod bura mag kaunti ariyogo, MCAs kod jotelo mamoko mag sirikal. Ya ukianza safari ukose njia unarudi pahali ulianzia ndio upate mwelekeo. Kwa hivyo tumechagua Gaironi in Tharaka Nithi County ambayo ni senta moja yetu ya Njuri Ncheke. Tukutane hapo ndio wazazi wetu walitoka, hapo ndio tuligawanya watu wa Tharaka wakaachwa Tharaka, Wachuka wakaenda pande ya Chuka, Mara wakaenda pande yao, na Oimenti tukakuja pande ya juu, Watigania na Wegembe tulitoka hapo. Kwa hivyo ni nyumba yetu, tunataka kurudi pale tulianzia. Tuongie kama Wameru ndio turete wananchi wetu wa Meru pamoja. Tumeita hiyo watu yote ili wakuje tukae chini tuangalie Wameru tulikosea wapi. Ni aibu sana kubwa kuona Wameru watu wengine mpaka watoke nje wakuja ongee. Instead sisi Wameru tukae chini tuone makosa yetu tulikosea wapi na ni wapi tulikosea, ili tusalimiane na tufanye kama vile nilisikia Your Excellency the Governor of Meru akisema akiaddress the senator, akasema wale watu alikosea amewasamee na wale nao wamemkosea pia anaomba wamsamee. Tukikutana hiyo siku hiyo watu yote watakaa pamoja na waongee kwa lugha moja. Next on Shamba la Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 milioni? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multibet boost
massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Bet. Ma echenro makeloni danji malie. Gik od belo bai. Wakeloni be. Angomiri. Kiswahili kwa aliye juu. Fuata. Ma echenro makeloni duond ya wuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gi bimo. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi ka jiwo gi bedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich mang'ago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Nyakorom gajwang machiegni mesawa mar weche mag tuke. Tim mar adhula mar Kenya Harambee Stars nyobagora komogik motelo ne tugo makawuono e kindgi gi Gabon. Tugono en mar manyo thuolo mar dhi e tuke mag World Cup mano mar higa mar 2026. Captain Michael Olunga owacho ni giikore mokalo ne tugono ka kocha Angel Firat bende olero ni yawuot Kenya go ni kare kata kobedo ni moko kuom jotugo go mogen ok dhi tugo gi tim mar Gabon. Only a minute, 50 seconds to go. 50 seconds to go. Naiva. The serious games begin. Like you said, the mood is quite well and the boys are prepared physically, mentally, and we know it's not going to be an easy side. But these kind of games, you have to play them and you have to win them if you want to qualify for the FIFA World Cup. So tomorrow we are going to give our level best and we hope we are going to make Kenyans proud. It's very difficult now for us because comparing to the other games, our back line is totally missing. So it starts by goalkeeper Brian Odhiambo, Daniel Anyembe, Brian Mandela, Colin Sheehan, Joseph Umo, and Dumas. So this is really tough for us because we played all the time together. And but in the end, there will be 11 Kenyan boys on the field who will give their best. About this, I'm sure. Nyakorom gajwang parni tuke makabago biro bedo ka chako saa chiela mano mamidhiambo e kinde mar Harambee Stars biro bedo ka rekod tuke na tim mano mar Harambee Stars. Kopogre gi mano jotugo kata mana jogo machano tuke mag Euro mano mar higa